Judith Omondi, Ramogi TV. Report ewi bero mitimo ne nyithindo sani biro wuok e seche 24 tok riwruok matimo nonro mar KEMRI CDC yango chenro manyien mar timo bero ne ringre nyithindo. Maendi en yo mar fwenyo mapiyo kendo kawo okang' mar geng'o gigo makelo tho nyithindo ma higi tin ne higa 5. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Mae en nyamburko mitiyo godo e timo bero kokalo kuom chenro midendo ni Child Health and Mortality Prevention kata CHAMP mar temo ng'eyo gigo mathoro nego nyithindo matindo e bwo higni 5. Kaluwore kod Profesa Richard Omore, ma en jatim nonro mag tuoche malandore, nonrono biro miyo sirikal yot mar dwaro yore mag geng'o tuochego bang' fwenyogi. Gimomiyo mano en gima duong' en ni ka wanyalo ng'eyo gigo manego nyithindo to yot mondo mi sirikal okaw thuolo mar dwaro yore minyalo geng'o tuoche manyalo nego nyithindo. Profesa Omore omedo ni nonro makama ma bende ok timre pacho ka kende yango ni tuoche kaka nong'no, malaria e kind mamoko e tuoche mathoro nego nyithindo ahinya. Gigo mwaseneno ma hinyo nego nyithindo ahinya en malnutrition. Koweyo malnutrition wan gi malaria, wan gi sepsis. Sepsis gin complication mabiro ka body react koyudo infections machalo kaka bacteria. Infections go nyalo miyo body react kendo nyalo kelo pek ni body organs machalo kaka kidney, lungs and even the heart. Complications go nyalo nego nyathi mayot ahinya kata bang' seche 12 kende. Bende olero ni moko kuom tuochego inyalo geng' ka sectors duto mochung' ne weche thieth onywako lwedo anyito ne tuoche mag kute kod remo kaka sickle cell mathothne ok mipek ni nyalo bedo ni lal gi ngima nyithindo matindo. Nonro ni oseyudo ni close to 4% mag nyithindo matho ni sickle cell. En gima ber mondo mi family ong'e ka nyathi gi tho ni sickle cell to nikech ginyalo kawo rageng' makare mondo mi kik sickle cell medre. Moko kuom gi wan gi yore minyalo geng' gigo, moko kuom gi biro chuno ni mondo wati gi Ministry of Health colleagues gi government kaachiel gi jogo mochung' ni ngima e piny mangima kaka WHO, Path gi Bill Gates Foundation mondo wa design yore minyalo geng' gigo. Vaccine en yo achiel ma yot mondo geng'go tuoche ma hinyo nego Afrika moloyo mikelo gi kute. Osemiyo Klebsiella vaccine top priority. E sama gitielo ni nonrono dhi miyo migawo mar thieth yore mag geng'o tuoche ma osiko ka hinyo nyithindo matindo e bwo higni 5, gipuoyo sirikal kuom sir ma giseyudo e neno ni chenro mag nonro omedo dhi kare kaka owinjore. So we are seeing an increase. Like right now, for the past 2 or 3 years, we have been getting around $500 million Kenyan shillings to support our research in KEMRI. Something which was not done, which was not there before. And we are seeing that particular projection in the terms of that trend. Egi yango bende ni gin kod higni 9 kod nonrono ma owinjore otim kuom higni 20. Nyaka sani gisetiyo kod jopiny maromo 1,000 pachoka kod 3,000 e pinje mamoko ka giyudo sir mag omenda maromo $6 million kokalo kuom riwruok mar Bill and Melinda Foundation. Gilero ni jopiny bende oserwako chenro mar timo nonro ni ka giwacho ni mano koro miyo gi yot e yor konyo sa ahinya to e weche wuoth kitero ringre e ute thieth. Kata obedo ni nonro ne oyango kokalo kuom migawo mar thieth ni tho mar nyithindo e bwo higni 5 ne odok piny gi 3.5 e higa mar 2022. Geno koro nitie ni nonro masani osidhi kod kambi mar KEMRI mitimo kod nyamburko mar bero motis ni CHAMP Smiths biro medo konyo e duoko chien kendo geng'o tuoche mathoro nyayo thoye nyithindo matindo e bwo higni 5. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Riwruok mar